jogi mar mondo mi omak gi yaw ni gibura mondo mi one ne diero bed puonj ne jok moko mapo no nigi weche gi mag mibadhi ka mo tieke chenro ingene running sirkal obedo matek nwach pod wan gi chama mag ukabila running sirkal bedo mayot ka wan gi chama man gi ideologies kidhi e pinje ma developed kidhi kata mana UK inongo gin gi chama ariyo kende gin gi major two chamas gin gi Labour to kod Conservative ji donje chama go kaluwre gi ideology ma ng'ato dwaro not kabila miaye to gima timore en ni kaka ker bedo gi tabu nwach kat ker otemo ywa it ng'ato to jo kabila no wacho ni ugoyo ng'atwa incho neno gima timore ne Gachagua kae inongo ka jo Kikuyu moko koro ywak ni ogol ng'atgi ji ywak no gol jogi so kata mana governors wijo matek nwach governors bende MCAs threaten gi impeachment mane omi wadwaro ni mondo MCAs ochul maber and migi kiti margi magi ran mondo kik ging'i allocation from governors mane gimomiyo no kal chik mano yes nwach governors ja pod dwang'e matek nwach inwang'o ka and oken ni kata ni MCAs jo mibadhi kidhi kata gweng'u ibonwang'o ni MCA nigi liete 10 every weekend ma MCA dhiye kendo jopiny expect ni MCA biro golo pesa kodhi kacho golo 3,000 kodhi MCA kogolo kata mana 20,000 weekend achiel kende msache MCA kose coin about 130 kose kaw loan ke mar mtoka ke marango MCA dongi pesa mapini kata mana 20,000 omiyo wan ga number of issues ma oruben wachako wang'iyo afresh gik ma affect devolution mondo wabed gi MCAs mobedo taken care of well MCAs man kod their kitty and the assembly mondo gibende kik gidepend on governors omiyo ka governor ok ti maber to ginyalo kwaro governor but otherwise situation mantie sani governor nyalo bedo ok ti maber to bende nyalo bribe MCAs in the process omiyo wan gi challenges wan gi a number of challenges one siasa marwa pod en mar tribal ok en mar ideologies pod wan gi chama mag tribal omiyo jomoko pod nyalo survive gi corruption to kinyal mulogi wach president dwaro ang'owa kura e tam mare mabiro mar ariyo koro konyal interfere kata gi joma thage equally governors be nigi shida because MCAs obet kuomgi MCAs dwaro kaka chiem MCAs be nigi shida jopiny obet kuomgi every weekend liete nitie ang'owa mantiere omiyo pod wan gi a number of challenges moripo bet looked into unyalo wacho ni yanyo gwang' yany gweno so situation marwa mar siasa pod ok en favorable for growth and development erokamano nyamano mapiyo kapok